Riwruoge makedo ne ratiro mag ji mantiere koda kute mag ayaki oramo ni nyaka migi okumba mar thieth mar SHA ma otenge mabiro konyogi e thiedho tuoche mamoko mikelo koda kute mag ayaki kata opportunistic diseases. Mane oyangi e kinde nyasi nus ng'we kinda moket motelo ne dhialo odiechieng' kedo koda tuo mar ayaki pacho kae. Judith Omondi kod mathoth. E nyasi ma okwongo mar yango ng'wech ma otelo ne odiechieng' kedo kod tuo mar ayaki e pacho ka, riwruoge makedo ne ratiro mag ji man kod ayaki owuoyo kanyakla e tielo machielo mar dwaro mondo mi piny owacho migi okumba kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA mabiro konyogi e thiedho tuoche ma giyudo nikech ayaki maonge chudo kowuok e ofuko. Direkta maduong' mar NEFAC Nelson Otuoma mane twaki e nyim telo mar migawo mar thieth okoni nyaka koro piny owacho rang kaka giyudo kony kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. ARVs nitie kendo gin go, lakini gin gi tuoche moko. ARVs chiwo nono tuochegi kaka kidney problem, ma be samoro biro nikech yath mitiyogo no, kaka koro hypertension, kaka nikech biro ni higni misedak aming'a ka in e thieth, kata diabetes, yien go moko be kelo diabetes, to moko be biro nikech koro chiemo mwachamo gi lifestyle, to gidak aming'a. Ok chiw nono be ok kony nono. Gima inyalo konyo mane mana ka koro kaw jogi mokete SHA mondo koro kidhi e osiptal to SHA chulo thieth midwa ni mondo thiedhi no. E tich ma watimo kaka koro kata wabro ringo kendo wabro riwo sirikal lwedo e weche ma giwacho e World AIDS Day. Marwa maduong' wabro wacho ni koro mondo ji owinjre maber, joma nigi kute mag ayaki nyaka kete SHA ma kodhi kata ken gi tuo moro mopogre gi HIV no tikonye kata koonge gi pesa. E chak higani kaluwore gi telo mar piny Amerka mane olokore, moko kuom sir mane biro e yor thieth mar ayaki ne odok chien ka moko te ne ochung chuth. Migawo mar thieth koni gini e twak manyien kod sirikand Amerka kendo onge ja Kenya mabiro dhi ma ok oyudo thieth nikech onge mar omenda. The government is firmly in control to ensure no single person will miss ART. No single person will miss access to care, will miss laboratory services. A renewed partnership, renewed commitment. Even as we face a different challenge of shifting financing models. And we know that right now the Kenya government and the United States government is engaged in a new framework for partnership. Higani kende ma hao jo Kenya 20,000 oseyudo tuo mar ayaki gi joma mine ka otelo ka iluwo kod joma chuo. Rowere manie kind higni 15 nyaka 24 ma hao 7,000 oseyudo ayaki kaka luwo kwan ni Migori otelo ka iluwo kod Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Siaya. I have witnessed in this country grandmothers who are age 26. Grandmothers age 26. So these stories that we are speaking are real. And the nexus, when you look at the nexus between new HIV infections, this early sexual debut, which is evidenced by the adolescent pregnancies that we are seeing. Sani wanigi injectable PrEP bende biro biluongo ni LEN machakore January. Twadhi focus mokwongo e Homa Bay, Siaya gi Migori gi Nyanza region kuma kute nonego wan nikech diere no ne pod ni wan gi stigma mang'eny gi weche manen kono. Koro sani wadwaro ni ji okap tek mondo tim testing. E kindegi ma riwruoge makedo ne ratiro mag jogo modak kod kute mag ayaki oro kwayogi ne piny owacho, dwaro bende nitie mondo mi jopiny ochak tiyo kod rabo yunga ahinya to e kindegi ma ji dhiye nyasi mag Christmas. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kuma ne giriwre gi piny